samoro nyalo go mbaka ni king'iyo kom ma Homa Bay kuom ranyisi sani osekete jaduong' Dr. Hamilton Orata ka otimo bede komno ka ipango weche kaka chike mag duond bura en ke duond bura ka duond bura nigi chike ne ok wanya wacho ni onge gi nyalo nikech mondo mi duond bura ng'ini ng'ane obednwa ka nyiso ni nitiere gima gineno ma giseneno kuom weche mag telo penjo kani ang'o ma kombe gi nego mamiyo kano waneno ka josiasa ma Homa Bay owuok oko ma chigni jood bura beach manie od bura ma otelo gidwaro komni senator dwaro komni joma moko bende dwaro kom ang'o ma kombe gi nego ma samoro nyalo wacho ni wenego jaduong' Mugah ma samoro ok dhi chung mondo bed nikech osebedo jachama en gi rieko mar kaka itayo chama onyalo keto kwe chama pone nitiere kata mana pogruok more paro e kind joma oyiergi ang'o momiyo ma ok timre ang'o ma komni nigo Migosi George Bati ka adwa duoki matin yes an koro an gi experience e chama mar ODM ni kendo aparo ni Kenya mangima an life member namba 150 150 tiende ni sama nochak chama mar ODM wane joma nokwongo bedo life member mar chama mar ODM kendo kata king'iyo pinyo mar Homa Bay kanyo the late Senator Tino Kajwang' ema ne lowa gi membership kich na kwongo ne bedo life member Dogi penjo gima direct wana wach moro ka kipenjo no yes Mugah adona wach ipenjo ni to ang'o momiyo ang'o manie iye ang'o manie iye to adona nyisi ni county wa Homa Bay opogore gi counties moko ma Kaluo kata counties moko ma e Kenya ka nochak chama mar ODM ni to itapend ne Senator Tino Kajwang' ema nobedo the first chairman man party mar ODM e county ma Homa Bay and then thereafter Kanya Sai no mawago Migosi Arao kabira kanyo koro Kanya Sai no mawago yes to ne our able governor masani ma Homa Bay Gladys Wanga ne oyier mokaw kom to gimomiyo anyisi ni Homa Bay county pogore gi counties mamoko nikech kata king'iyo county ma Migori ma e bathwa kani ng'ama nyocha ne then jakom mar chama mar ODM nyocha ken elected member of parliament en adhana the late Philip Makabungu koro miyo jo Migori nochako on that note ne giyiero japati moko yier mijumbe kata senator kata women rep to koro wan maro Homa Bay ni is a little bit unique nikech ing'iyo ni kano chakore to chako ka Senator Tino Kajwang' ema ne jakom kobiro to Mikael Gladys Wanga man women rep by then masani governor ma Homa Bay emobedo jakom and therefore onge chik more party mar ODM ka manyalo tamo ng'ata katibed mijumbe katibed MCA laro kom mara e party at any given level an kaka jakom party anyalo wacho nitie qualification number 1 mamiyo ng'ato nyalo dwaro kom e level machielo yes yiero mar party mar ODM chakore polling station iyiero delegates gi ema de yiero officials pira abich gaboro mag wards koro jo wards gi chak de yiero jo branch dhano pira abich gaboro mano tingo women wing youth league kod mainstream dhano 20 koro ko akanyo 60 gin pira abich gaboro 60 Gen 60. Dona wachi ni gin pira abich gaboro tika women leader koni to kod youth leader kato kedo gi pira uchiel koro mane mainstream gin pira uchiel koro gwaj pira abich gaboro koro gin pira uchiel okay aparo ni mondo awachi ni among the delegates pira uchiel gi chiko yie ni ng'ata chung gi mondo gone kura e level moro amora modwaro kata kom kata jagoro kata jakeno koro mano gima ng'eyo ne ka ng'ato mijumbe to ken among the delegates to ko qualify mondo mi vie for any seat e county level nyaki bed delegate e kigoni kura